Basi ne johera mag Lolwe TV, agoyo ne Nyasaye maduong' mar Kerubi erokamano kuom thuolo motimo mondo warad kodi janeno. Okinyi masani iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria, owara ahero Yesu, o ajaneno ni Yesu waro chango to pong' kod teko mar Maler. Okinyi ni Nyasaye otimona ng'wono mondo warad kodi e yor yamo kendo wawinjre kodi kuom wach mondiki mabiro somo. O som koda kitabu mar Fweny 5 matindo 1 nyaka 5. Som koda kitabu mar Fweny 5 matindo 1 nyaka 5. Mumb Nyasaye wacho niya, Bang' mano ne aneno kitabu ma jal mane obet e kom duong' oting'o e lwete ma korachwich. Ne ondik iye gi toke bende kendo ne odine gi kido abiriyo. Eka ne aneno malaika maratego kalando wach gi dwol maduong' niya, Ere ng'ama owinjore ketho kidogi mi el kitabuni? To onge ng'ato e polo kata e piny kata e bwo piny mane nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. Ne aywak malit kane aneno ni onge ng'ama ne nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. To ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, We ywak, nikech sibuor moa e dhood Juda, ma nyakwar Daudi ema oselocho. Emomiyo en gi ratiro mar ketho kido abiriyogo mi oel kitabuno. Walam Nyasaye. Nyasaye maduong' mar nyalo mar nditi, wapuoyi ka wawali ka wamiyo nyingi duong'. Onge jal mipimigo. Nyasach alama, wawali Nyasaye kod okinyini ne chwo kod mon mobedo piny mondo owinj kuomi. Amalo Nyasaye maratego kitimo ng'wono ne dhako gi dichwo. Ya malo Nyasaye ne kijana matin kata nyako matin mobedo piny. Amalo Nyasaye ne jodongo nyaka deye Nyasaye mobedo piny mondo owinj kuomi. Ya malo Nyasaye ka wachni yudo thuolo e chuny ng'ato kod ng'ato. Wach midwa yal Nyasaye obed resruok, obed konyruok ne ng'ato gi ng'ato. Alami ka yie nisetimo sani e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Awacho ni luonga Reverend Tayub Ouko, wuod Nyakach Kandaria. Ang'eyo ni jo Kandaria gi jo Nyakach te osebedo piny okinyi ni nikech gihero chenro mar gweth mokinyi. Nang'e ni ji mang'eny gwedhore kaluwore gi ripot mayudo kata simbe mayudo Ji gwedhore kuom wach miyalo. Nyasaye mondo otimni ng'wono kendo o iket chunyi mos kuom wach Nyasaye. Asomo wach mondiki e kitabu mar Fweny 5 matindo 1 nyaka 5. Mumba mar Nyasaye wuoyo kuom weche manondiki e kinde Muma, kendo wechego dwaro paro kod chuny moelore ka Roho mar Nyasaye chiki kata yudo thuolo mondo iwinj tiend wach miwuoye. O thoro mar wach mawuoye en kitabu kod nyarombo. Kitabu en buk mondiki gi fwenyruok kuom teko mar Roho Maler. O Muma masomo ondiki ka Johana a nie chula mar Fatimo to nitie wach manolime ka en e chula kanyo. Roho ne miye weche manondiko kokalo kuom fwenyruok mar teko mar Roho Maler. Wacho ni chieng' onogo o noyudore dichwo miluongo Johana wacho ni sama ne en e chula mar Fatimo wacho ni noneno kitabu ma jal manobet e kom duong' oting'o e lwete ma korachwich. Kitabuno nondik iye, toke bende nondiki. A to dhi odine kod kido abiriyo. Sama ne jal manobedo e kom duong' noting'o kitabu, kitabuno Wacho ni nondik iye to ndik oko, ndik toke, ato olore, ato dine kod kido abiriyo mopogore opogore. Mumb Nyasaye wacho ni eka ne awinjo dwond malaika maratego ka kok matek niya, Ere jal mowinjore ketho kido abiriyogi kendo el kitabu? Ne onge e polo kata e piny kata e bwo piny. Nomany chieng' onogo jal ma dibede gi fwenyruok ma de el kitabu koketho kido abiriyo mondo otunde weche manondiki to din kod kido abiriyo. Nomany e polo, ne ok oyude dichwo kata wuod dhako mane nyalo elo kitabu manodin kod kido abiriyo. E bwo piny nomany, piny duto nomany kigo milome. Kech weche manondiki gin weche manonego el mondo ne, to kata kamano kido abiriyo notamore kaka di il kitabu mondik ng'egi iye. Mwacho ni eka naywak matek ka nawinjo ni onge ng'ato manyalo elo kitabu to ketho kido. Abich wacho ne aywak malit kane aneno ni onge Ng'ama ne nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. Ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, We ywak nikech sibuor moa e dhood Juda ma nyakwar Daudi ema oselocho. Emomiyo en gi ratiro mar ketho kido abiriyogo mi oel kitabuno. Sama Johana neno fweny gima timore, Chunye nobedo gi kuyo koywak kopenjore ka en gi midhiero gi chandruok. Ka jal maketh kido onge mondo ong'e gima ondiki ei kitabu. To wacho ni achiel kuom jodongo nokone ni we ywak nikech nyarombo Nyasaye sibuor mar dhood Juda iluongo Yesu jateko oselocho ato miye ratiro mar ketho kido abiriyo mondo el kitabu okinyi sama owuoyeni wan gi kitepe mag miere mag rangeye mag kuonde ma wawuoke gin kitepe manondik chon gi kwere manotelo mbele. To kata kamano, gik manondik ei kitepego tiyo ling' ling' kendo gisando miere gisando chwo, gisando jodongo, gisando nyithindo matindo, gisando nyaka wagokni, gisando kata kijende mane mierego. Gima timore en ni nitie weche manondiki ato din matek. Okinyi wan gi miere ma kamoro jodongo ne temo loso gi paro mag jodongo mag rieko mag piny. Jodongo nodhi ling' ling' momanya juoke, noyang' rombe otieno kod katokgi kiluoro gi rombo dala kama karembe chwer ring'o emodong' pien onge rombo wuotho sama ne iluoro dala kamano otieno remo ne chwer e dala kiluoro chiel mar dala ti wacho weche moko ne jaduong' ne pani loso dala kata kamano jaduong' notho nowe chien e dier dalano gino tiyo kawuono. Wan gi miere mane ondike weche moko machon, samoro kapok onyuoli, samoro imbe ing'egi nenogi. Ma jaduong' ma kanyo en dala mane ichwake kong'o, mane mane ipuonjogo nyithindo. Ji ne negore kanyo kosemer. En kama mon ne biro odhiambo kago uwi kadwaro chwogi ma kong'o lalgo kanyo. Weche ne itimo, weche mag tora e rangano. En kama lweny ne nitie okinyi godhiambo. Samoro noneg ng'ato kanyo kosemer. Wang' lweny owuok kanyo monege karembe chwer e dier dalano. Wachno nomiyo weche moko nodong' mondikore kanyo mag ura, mag siko, mag jela. Ato wechego odin matek. Wan gi weche manondiki e rangach ma dhako ae sani mar migumba mar lur maonge dhako manyalo neno ber kama onyono. Wachno mama, kata inyuolo nyiri 10, kibedo piny, dhako machamo pi wang'e nikech onge nyako maber osesembi kadonjo dalani. Wach momiyo mon wetegi jari. Kech nyiri nyuolo maber, To wach manondiki samoro ne en migogo maduong' to ura nomake kamoro jochiende notame ma en nok oyudo kare. Nowiro moduogo ike e tok dala oko. Kata kamano, chunyno noduogo chier to mako joma nodong' chien, nyiri manodong' chien. Chunyno ochwado lwete wacho ni kaka an be ne ok adhi tedo kaka an be ne ok ayudo kara, kaka an be natho modogo ike tok dala, onge nyako mane up malo mondo oyud ode kaka naringo oko e kaka e, nyako moro amora moik mieche ka ne ik kamoika. Mago weche ma chuny mar migogo mag wiye mag choke nowacho e liel. Ato wechego din matek. Osetem manyogi gi rieko. Dhako osetemo gi yore mag piny piny, mag manyasi, mag amadha. Oseteme nyaka gi yore mag nyamrerwa mondo oyude kaka nyako moro be dhere nyalo biro mamadh chage e dalano. To wachno chalo ka tamore. Gimomiyo otamore, weche mane otimore kanyo nodin gi kido abiriyo matek. Mon oseteme gi ber mar wang' mar neno ma kata odhi tedo to gima nowuoyo weche mane ondiki ka dhi gole kama no kama otedeno chiewe otieno kama gininde gi chwore gino chiewe gino wuoyo kode weche mane ondik kanyo wuoyo kode penja ni winjo dhako anyango kata tieno kata in Peres gino wuoyo kodi ni to ikelo dhi tedo nade to wan to ne watho modogo ikwa e tok mierewa Wachno mi fundone kata ok gichwanyore en ana sase matin ma gikoso winjruok gi dichwo mana matin to ifundone. Kech ang'o? Wach mondiki wuoyo. Weche mondiki omiyo ibedo piny ikoso geno. Kech yudore jal manotho gi wiye Mano nobedo jaduong' ma wiye otimo thowe. Ne ok oneno kuthe. Otho to wacho weche moko ka chunye lit. To chuny nochier. Omako dichwo mobedo piny sani winjo injili. Osewuo kodi dichwo mondo imanye kata nyar ng'ato miluongo ni chiegi. Joma neni to we nini ma ok idwa to gikia wach mawuo e toki machalo jwala, wach mawuo e toki momaki modagi, wach mawuo e toki manondik chon, wach malalore. Imbe chunyi gomba gomba mondo ibed gi odi. Jochiende mane ondiko weche moko a to din wechego oseteme kata gi somo mar buk mar digri kata mar diploma to dhako to onge mano ng'ama riek tich mitiyo to weche mane ondiki nondik ni kendo onge kanyo onge dhako mane iyudi wechego nondik kanyo kuomi a to din-gi gi kido abiriyo wan gi wach mane ondik kuom dhako kata ober kata osom nyathi onge wach momiyo sama owuoyeni en dhako machamo pi wang'e en dhako ma chunye lit en dhako maneno derruok kech onge nyathi gino duoko klase piny kata ne osungore nober mar wang' to jochiende manondiko weche moko mag lur mag migumba otame nyathi osewuotho kuom jokilamka kuom jomisma osetemo gi yore magalagala to wachno otame dwoko ne onge ondik weche to lor gi kido abiriyo mwacho ni ka an naywak matek sama nawinjo ni onge ng'ato mane nyalo ketho kido abiriyo mayaw kitabu masom wach mondiki wawuo kodi jaduong' kata ibedo piny geno lal ng'ama som gima timi otamore en wach bugulo ineno kaka otiyo kata obed mar juog wang' kata obed mar juok ma ng'ato ringo gotieno mano gima nondik kanyo en gima tiyo ji ong'eye en kata nyinge ok nyuom iwacho ni ng'a nying ng'ane be inyuom kech nitie gik mondiki matiyogi gin mon mong'eyo ma iro juog wang' ma nyathi ka nyathi mong'iyo ka dhoth nyathino ng'worore e lwet min gi matho wachno ndiki some kanyo otamore agola nikech odine wawuo kodi kata in jaduong' ma jochiende nolawo mobagi kite gino tame ok onyal bedo gi ot en en oko ba oko ne ging'ado guok mowacho ni an sanduke mane dwokago wach mondiki cha wuoyo gino tame ok onyal wiro mondo odog e dala kama nonyuole kama onego gede ochoke motiye chiendo odagi olorone oko mowacho ni winjo Achiel kuom jodongogo nokona wacho ni we ywak kech kawuono gokinyi sayud dichwo achiel iluongo nyakwar Daudi mano Yesu nyarombo mano nyarombo Nyasaye mano ratego ruodh muma mano achiel mar apar mar polo mano janyalo jaloyo en man gi teko mosemiye momiye ratiro mar ketho kido kata obed kido mar kuong' kata obed kido mar remo kata obed kido mar tuo mar remo mar choke mag sickle cell anemia kata obed kido mar okime momaki wan gi nyarombo nyasaye en kende mosemiye ratiro mar ketho kido ka kido mondo osom gima chandino akia gima timi kata ibed jal ma ape nodonjo e liel gimoro ma mulo wuogne ojal ma leko joma notho mage jok muwuoyogo samoro leko nochamo kodgi ring'o samoro leko ni lawe gi tong' kata beti joma otho ema romoni wawuok kodi dichuo kata ne gimaki ma gitamie nyuol wan gi Yesu nyarombo en ema ne polo wale sama Johana wuoyo to wacho niya na obedona malit ka chunya obedo gi kuyo ka nawinjo ni onge nyar ng'ato onge wuod ng'ato moseyudo polo kata piny mosemi ratiro mar ketho kido abiriyo modin-go kitabu kawuono wan gi jaloyo jal mabiro elo kitabuno kata odine gi ng'o kata odine gi juogi kata odine gi weche magalagala wan gi nyaromo nyasaye ma nigi teko en ema osemiye ratiro mar ketho gima timino sani kata obed kong'o mar siko mar ura yesu nyarombo en kende man gi ratiro iwinjo kata iwago dayo dhako inyuolo nyiri to makonyi kata achiel onge Ochiende nondiko chuny dhier. Sama igo tong'o, nyigi be go tong'o kuonde ma gitede. Ng'ama konyo wadgi onge. Wach nomiyo geno oselal kuomi. Iwinjo dichuo? Yeye kuom wach miyalo okinyi. Kata jochiende otami tich. Semanyo tich papers in go. Jachien odagi oloroni. Wan gi nyaromo Nyasaye kawuono. Kata dala miaye. Onge jal mane osesomo. Wach momiyo ineno ka nyithindo mipuonjo moko osechako madho nyasore, moko osedonjo e timbe njore, moko be osedonjo e weche magalagala kech onge jal mane osesomo kanyo. En rangach ma ok dwa joma riek, joma notemo mosomo matin, moko noba, mamoko nolokore rurini, wuotho gi gunia e toke e taon, kech en mane otemo noriek. Wan gi nyaromo Nyasaye kawuono, jal mabiro ketho kido abiriyo ma el kitabu, weche wach ka wach mane ondik kuomi, wach ka wach mane ondik e rangach, wach ka wach mane ondik kuom nyithindo, wach ka wach mane ondik kuom dichwo, wach ka wach mane ondik kuom rangach, kawuono ibiro some kech Muma wacho niya, aseyudo nyaromo Nyasaye, aseyudo jal mane owal, aseyudo achiel mar apar mar polo, aseyudo sibuor mar dhood Juda. En kende mosemiye teko mar ketho kido, kata obed kit anyuondu, kata obed kido mar juogi mar remo, kata obed kido mar timbe mag mirieri, kata obed kido mag kuo, kata obed kido mag kong'o, kata obed kido mag lor mag migumba, kata obed kido ma ji ong'e misomo. Kawuono wan gi Yesu, en e sibuor mar dhood Juda mosewal, mabiro ketho kido ka kido mondo osom gima timore kuomi. Ok odewore nosetimi thuolo malam nade, kata en mana tuo mar kansa momako thuno manego ji e dera ngano. Ung'eyo kaka odhi gi ji. Wan gi Yesu Nyarombo mabiro kethe kawuono. Ok odewore. Nyarombo Nyasaye no en ema osemiye ratiro mar ketho kido mondo osom kitabu mondo oele gimoro amora matimino kuom nying Yesu ja Nazareth. Nyalore, nyalore. Ere gima tek? Dhako ere gima tek? Kata dichuo riembi, idong' thagori gi nyithindi kamano. Wan gi jal mabiro ketho kidono. Kata idong' kendi nyamasi, iyudo chuo minyuologo nyithindo mopogore opogore nyako. Bi ing'e Nyasaye manowalo Yesu mondo obi oketh kido kata en kitu mong'e ni onge tedo. Wan gi Yesu jal mabiro ketho kido. Iwinjo dichuo kata kidono otamie gedo, yien nisebaro mochako chwaki kidono. Wan gi Yesu mabiro ketho kido mar kwamo mar dong'no, kata obed dhier mar rangach ma onge ng'ato magedo, onge ng'ato mayudo gir lwete, onge ng'ato mabiro ting'ore malo jachien odagi. Wan gi Yesu Nyarombo. Chunyi wuoyo nang'o kama intie? Kata obed tuo, igoli moi oko mi anyuola pogo lopi tineno. Kata obed chunyi ram manogore kuomi mopo kokimo gore e dendi. Wach momiyo ring'o osecham kuomi dong' choke. Ijal mineno ka ng'ama ok nyal. Geno oserumo kuomi ka mibete. Ineno ni kata mondo itho ya. Ne kapok itho mak birek. Wan gi nyarombo Nyasaye. Jal mane owal e polo. Onge dhako mane osenyuolo dichwo momi ratiro mar ketho kido. Akia kido man kuomi momiyo gigi rondore kata obed kido mar siko mar oyare. Wan gi nyarombo iluongo sibuor mar dhood Juda, en ema koruto okinyi kama, sibuoche te ling', en ema koruto tuoche yware chien, sibuor ne ema koruto kata noseketni ndalo, sibuor mar dhood Juda no koruto kata sani tuo ema ringowa, sibuor mar dhood Juda en koruto sani, yore ma yawre, sibuor mar dhood Juda no en ema jochiende oluore, sibuor mar dhood Juda en ema juoke oluore, kata nosedhini e piny wasweta mondo onegi gajali, sibuor mar dhood Juda en kende kende ema nomiye ratiro mar ketho kido mondo osom kitabu mondo el iye. Kitabu oting'o ang'o? Kitabu oting'o chien mar rangach. Kitabu oting'o ang'o? Kitabu oting'o kwamo mar nyithindo. Kitabu oting'o ang'o? Oting'o dong' mar wagokni mar rangano. Kitabu oting'o ang'o? Oting'o kuong' mar jela mar twech. Wan gi nyarombo kawuono mabiro ketho kido abiriyo, kata gibed kido modino ne chwo ma ok nyal yudo mon, kata gibed kido mar neko mar ura maloko ji joneko. Wan gi nyarombo Nyasaye, jal mosemi ratiro, kata gitek kata ging'eny. Yesu mwayalo kinyi ne gidwoke lwete. Iwinjo dhako? Muma wacho niya, jodongo nowacho, achiel kuom jodongo nokone niya, we ywak kata mana in sani, we ywak dhako kata in mana sani, we ywak jaduong' kata in mana sani, we ywak kijana kata in mana sani, we ywak nyako matin. Nikech ang'o? Dwoko osebiro kuom Yesu Nyarombo, achiel mar apar mar polo, achiel ma bado timo chuma. En kende man gi nyalo, en kende man gi ratiro mar ketho gima timi. En kende ema polo wale, mano ok odewore kata ne giwacho ang'o kuomi, mano ok odewore kata nyiero duong', mano ok odewore kata chaya lich, mano ok odewore. Wacho duong' achiel, jal moyie kuom Yesu en kende mane okele mondo okaw kethruok mar piny. Kata ji jari, yie kuom Yesu. Kata tuo chayi, yie kuom Yesu. Kata lopi dhi, yie kuom Yesu. Iwinjo chi liel, kata omayi lowo mithagori gi nyithindo oko, yie kuom Yesu ni duto te kinyi ni nyalore. Kata iwuotho gi warruok modidi miya matho ma ok malaria oloyo kawuono e nying Yesu ja Nazareth, yie yie mondo Yesu owar chunyi. Ere gima tek mano temgo Yesu motame? Ondiki e kitabu mar Luka 7 matindo 13. Yesu noneno dhakono monyise ni winjo, we ywak, we ywak. Abiro mondo anyisi ni dwoko nitie mar gima timino. Kata ni school fee ema otami mondo ipuonj nyithindo, we ywak, dwoko nitie. Sibuor mar dho Juda en ema oselocho. Nyithindo biro somo kuom teko mar yie ma ng'ato oserwako sani. Adwaro alam kodi Ruoth, adwaro alam kodi Nyasaye, adwaro alam kodi dwoko mar joma dwokogi olal. Yesu nitie gokinyi sani, kama initieno gaga chungi piny walam kodi, kama initieno maka maka TV, kama initieno tinga tinga badi malo mondo walam Nyasaye maduong' mar kirubi Nyasach Israel, Nyasaye maduong' manoa malo chieng' onogo ka weche tek e piny Gerasi none Nyasachwa kano a malo kuom Yesu Nyarombo ja-Gerasi, jal mane wuotho e liete ka ng'adore gi kite, wiye nodok kare kech orado gi Yesu. Kata mana in mari matekno, wan gi Yesu mabiro goni lweny, wan gi Yesu mabiro mako badi, wan gi Yesu ma ok bi weyi, wan gi Yesu ma wuon dwoko okinyini. Iwinjo nade? Kata otek, kata iyalo kes e kot, kata mon ikawo to dhi, ing'er Yesu jal mane obiro mondo okaw kethruok mar piny. Kata juoga nyo wuoyo kuomi, kata ne gikawo api ma giringogo, kata ne giwacho ang'o dhako kawuono, kata dichwo ringo en oko gochode ema chamo pesane tichandori gi nyithindo. Nyarombo Nyasaye dhi ywaye. Iluongo Yesu dwoko. Auma jal ma upo leke jonyiero. Iluongo Yesu. Akelo jal ma kelo gik ma onge. Biro mako dichwo kumolale. Mondo chak oduoge lweti kendo. Mana ok odewore dichwo. Kata mon biro to dhi. Ah, Nyarombo Nyasaye nitie. Sebiro mondo mak badi ma korachwich. Mondo otimni ng'wono. Nyarombo Nyasaye no. En kende man gi dwoko. We walam Nyasaye maduong', Nyasaye maduong' mar nyalo. Apuoyi awali amiyo nyingi duong'. Erokamano Misinga Ruodh Ler. Erokamano Ratelo Ruodh Muma. Erokamano Yesu Ono. Erokamano jal manokelo dwoko. Asewali ng'ama ler ma Israel. Ondike Muma na Nyasaye chieng' onogo. Jal manobedo e kom duong' koting'o kitabu e lwete ma korachwich modin gi kido abiriyo no onge jal mane nyalo yawe. Kata dhako ni sani chunye nigi lit gi ywak nikech gima time. Onge jal manyalo konye. Kawuono ibiro ketho kido abiriyo, kata gibed mag kuong' mag anyuola, kata gibed mag siko mag remo. Kuom nying Yesu ja Nazareth, oseyud nyarombo Nyasaye, oseyud sibuor mar dhood Juda, jal momi ratiro mar ketho, kata obed tuo, e nying Yesu Kristo jateko. Waseketho chunye mag tuoche, waseketho chunye mag chien, waseketho loch te nyaka mag dhier, nyaka nyako madwaro odeni. Ah, timne ng'wono rabi, nyaka dichuo madwa odeni, timne ng'wono sani, nyaka ma kong'o rundo ni sani, iyane malo Nyasaye maduong', itimne ji duto ng'wono. Ipar Lolwe TV, par Sam Ochola Nyasaye, director mar Lolwe, ipar Nick Okello madichuo, Nyasaye ting'e malo ne jo Lolwe TV te, idara ka idara ting' malo. Higani we waneni Nyasaye kuom miyo we wachni osiko winje piny ngima. Wawali Nyasaye nyaka ne jotich Nyasaye mayalo wachni e Lolwe TV ka. Iting' gi malo riat Nyasachwa. Ting' ng'ato kod ng'ato malo. Aselami ni jotuo, aselami Nyasaye nyaka jok madwa gige lwetgi, nyaka jok ma tich otamo, Nyasaye timnegi ng'wono. Mayalo kes e kot, Nyasaye bednegi loya makare. Alami kayie okinyi nisetimo nyaka jok mawuok dhi e tich idhi kodgi Nyasaye kitelo mbelegi nyaka jok madhi e ohala Nyasaye tel mbelegi mondo imigi gig lwetgi kaka ondiki e kitabu mar rapar chik 28 Nyasaye ni inigwedh tich mar lwedo Nyasaye nyaka mon madwaro nyithindo ichwe nyithindo igi kaka nitimo ne Sara kata sani Nyasaye awinjo ka operation mari osechako timore ne ng'ato kod ng'ato nyaka ma muofu yaw wang'e nyaka rang'ol gi puth Nyasaye mi chogo owinje teko Nyasaye mondo gichak ginere ji kendo mondo lieta te asekete lweti duong' odogni ma nyaka chieng' osiepna erokamano aseting'i malo nikech in gi nyalo gi teko e nying loch mar Yesu Kristo amen o an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub Ouko awuod Nyakach Kandare kaka asewacho ajal mowar wayalo Yesu e piny Nairobi an e kanisa mar St. Meshak Fellowship Church Kama yudora en piny Kibra. Ne jok man e piny Nairobi, kidwa biro kama antie, kaw gari e town railways namba 8 kata Kencom, Starbus, Kenya Bus kata City Hopper namba 32 biro keli Kibra, ilor kamoro ni Karanja. Wan but Rail Education Center kanyo, kanyo ema wachokore. Waneno honni madongo matimore ma Nyasaye timo kokalo kuom lewa. Ji mang'eny osetime neno kata mana mari nonyalore, kata nodine matek machal nade, kuom nying Yesu duto nyalore. Kanyo wan kod jotich Nyasaye, wan gi Deacon Walter Yo, Lerida Samuel Adongo, Lerida Mama Evelyn Akuku, Nyasaye mondo ogwedhi, amen. Seme, wan gi senior teacher Rosnora, mago o jok ma Nyasaye tiyogo e yo mamalo, o kod japuonj matin iluongo owadwa Benson Ouma Ochola wuod Gem. Nyasaye mondo oting'wa malo riat kod jotich Nyasaye te mwatiyogo kanyo. Owadwa Fred Juma Nyasaye oting'i malo gi dada Millicent kod jakom Mary. Nyasaye mondo otimnwa ng'wono. Kanisa mar St. Meshak ni e piny ngima, headquarter wa ni Kisumu Polyview kama jaduong' Archbishop elect nitie Ernest Okuto. Nyasaye oting'e malo gi Senior Bishop Johnson Ogada, Bishop Charles Okode kod Henry Okinda. Nyasaye mondo oting'u malo te nyaka Vika Omer John. Nyasaye otimnwa ng'wono nyaka piny nyaka thurwa kama kanisa wa nitie motelne go wadwa o pastor man kanyo. Nyasaye mondo otimne ng'wono kod owadwa Canon Sadeke Kasuku. Nyasaye oting'u malo gi bungu dinari te. Alara, Nyasaye mondo oting'u malo, kanisa malara Jane Oremo Gere. Nyasaye oting'u malo te. Nyasaye mondo ogwedhna dichuo ma wuod Alara iluongo ni David Okungu Otieno gi min ode kani dala gi nyithinde. Nyasaye oting'i malo ahinya ka in e piny Dandora dichuo. Mano dichuo mong'e kaka jotich Nyasaye rwakore. Nyasaye opar nyaka daktari Sylvia ka en e piny Kibra. Nyasaye mondo oting'wa malo te. Kanisa ma Kariobangi North, Kariobangi South, Ruiru gi Juja kama buya nitie gi Mombasa. Warad kodi chieng' wuok tich saa 12 okinyi nyaka 12:30. Nyasaye mondo ogwedhi ka warado. King'iyo piny kanyo namba ga nitie 0727 385424. Namba na machielo 0734 434 156. Shalom, shalom, shalom.